Oyaore nyakora Mugajwang en okinyi maber kendo mwarome chenro mar nonro mar oboke kawuono chieng' tich adek tarik 23 dwe no mar auchiel e higa mar 2021. Nyinga Chris Owino, an kod oboke adek: The Standard, Daily Nation kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en Wanjiku wins as MPs reject Yatani taxes. Wanjiku wins as MPs reject Yatani taxes. Eni jopiny sani koro chunygi nyalo buonjo bang' ka jo od bura ne otamore chik mar juogo mogo mar kuon kaachiel kod mogo mar chapat, nyaka chik mane dhi juogo apiko ma igolo e pinje maoko ka ikelo e pacho kae. Jopiny koro nyalo buonjo bang' ka jo od bura odiochieng' manyoro ne otamore chik mane jatend migawo mar omenda mano Ukur Yatani oketo mane dhi juogo kata dhi medo mogo mag chiemo kaachiel kod mogo mar chapat kaachiel kod apiko migolo kowuok e pinje maoko. Kata kamano jo od bura ne otamre chik makama kendo wito oko chik makamano, manyiso ni koro wach mar chamo chapat inyalo chame gi chuny achiel. Mogo bende ogolo osuru manonego bed ni juogo mogo kaachiel kod osuru manonego bed ni juogo apiko oduok piny. Mano e thor mar wach e nyim oboke ma The Standard. Jopiny koro sani koro nyalo buonjo bang' ka jo od bura odiochieng' manyoro ne owito oko chik mane okel kod jatend migawo mar agucho omenda Ukur Yatani mane dhi juogo mogo mar chapat kaachiel kod mogo mar kuon nyaka apiko ma ok e pinje ma oko e budget mar hikomo mar 2021 2022. Jo od bura ne owito chik makama oko kendo manyiso ni onge osuru ma idhi juogo mogo mar chapat kaachiel kod mogo mar kuon e pacho kae. Oboke mar 4 pod loso mana ewi okang' mane jo od bura okawo odiochieng' manyoro mar wito oko chik mane jatend migawo mar agucho omenda Ukur Yatani okelo mane dhi juogo mogo mar kuon kaachiel kod mogo mar chapat osuru mamalo, gino mane dhi miyo nengo mag mogo mar chapat kaachiel kod mogo mar kuon ne dhi idho malo. Kata kamano jo od bura odiochieng' manyoro ne otamre chik makamano kendo wito oko chik makamano, manyiso ni chapat kod mogo mar kuon onge osuru ma idhi juogo e pacho kae. Oboke mar 5 jodito adek mag NASA, Kalonzo Musyoka mar Wiper, Musalia Mudavadi mar ANC kaachiel kod Moses Wetangula mar Wiper mar Ford Kenya timo mos ne otimo romo odiochieng' manyoro kama ne gitwak e chenro mar were kod ogai mar ODM Raila Odinga. Jodito adek mag NASA, Musalia Mudavadi mar ANC, Moses Wetangula mar Ford Kenya kaachiel kod Kalonzo Musyoka mar Wiper ne oromo odiochieng' manyoro kama ne gitwak e chenro mar wuoyo riwruok mar NASA kendo thegore kod ogai mar ODM Raila Odinga motelo ne yiero maduong' mabiro bang' ka duond od bura mar ODM ne olando ni gin kod chenro mar loso riwruok mar siasa kod duond od bura mar Jubilee. Oboke mar 6 jatend piny owacho Uhuru Kenyatta okwayo pinje mag Afrika mondo onene giloso chanjo mar kedo gi tuo mar COVID-19 mar giwegi. Jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne okwayo pinje mag Afrika mondo oket chenro duto malong'o mar neno ni giloso chanjo mar COVID-19 kar siko bedo ni giketo geno gi e chanjo ma ok e pinje mosedongore. Oboke mar 8 ripot mane ogol kod apisi mar ker odiochieng' manyoro yango ni mohewo jopuonjre 160,000 e pacho kae ne omako iye e kinde mane skunde olor kaluwore kod muoch mar COVID-19. Ripot mane ogol kod ofis mar president kata ofis mar ker ma pacho kae odiochieng' manyoro yango ni maromo jopuonjre manyiri 160,000 ne omako iye mohiu kata early pregnancies e kinde mane olor skunde kaluwore kod muoch mar COVID-19. Report no bende ne oyango ni maromo jopuonjre 400,000 gi wiye pacho kae noweyo somo e kinde mane jopuonjre oyawo skul bang' kane olor skunde
kalore kod tuo mar COVID-19. Jopuonjre mohewo 400,000 e pacho kae ne owere kod weche gi mag somo e kinde mane ochung weche mag somo kalore kod muoch mar COVID-19 ka nyithindo manyiri maromo 160 to ne omako iye mohiu kata early pregnancy, ka moko kuom gi bende ne odhi e keny mohiu kata early marriages. Oboke mar 10 loso e wi ywaruok mokwako duol mar jopuonj kata riwruok mar jopuonj mano NAT kaachiel kod migawo mar weche mag jotich mano Labour Ministry e wi yiero mar jotelo manyien mag NAT. NAT oramo ni gidhi timo yiero margi e karomo mar Kasarani. Kata kamano migawo mar jotich mag piny owacho mano Labour Ministry oramo ni nyaka gibed ka ging'iyo yiero makamano gino ma NAT ok morgo, ka giwacho ni migawo mar jotich mag piny owacho biro chocho chenro mag yiero mag NAT e pacho kae. Oboke mar 12 nitie MPs kaachiel kod MCS obed kod lony mar degree e konyo gi chwalo chenro mag e nyim od bura. Goro mar cartoon pacho ndiko kaachiel kod pach josomo to oboke mar The Standard 1 kod weche tuke. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en MPs block tax on bread and boda. MPs block tax on bread and boda. Jo od bura odiochieng' manyoro ne owito oko chik mane dwaro juogo boda mokta ma piko moke pinje maoko kaachiel kod mogo mar mkate. Odiochieng' manyoro jo od bura ne owito oko chik mane okel kod jatend migawo mar Agucho Omenda Ukur Yatani mane dhi juogo mogo mar chapat kaachiel kod mogo mar kuon nyaka apiko moke pinje maoko. Ma nyiso ni mogo mar kuon kaachiel kod mogo mar chapat nyaka apiko moke pinje maoko ok dhi juog osuru kaka ne iparo e budget manyien mane osom kod jatend migawo mar Agucho Omenda Ukur Yatani. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation. Jo od bura ne owito oko chik mane dhi juogo osuru mogo mar chapat kaachiel kod mogo mar kuon nyaka apiko ma igolo kowuok e pinje maoko. Oboke mar 3 odiochieng' ma kawuono boma ma Naivasha dhi bedo kod ilo e kinde ma piem mag geche mag World Safari Rallies dhi chakore ayanga e boma no. Odiochieng' ma kawuono boma Naivasha dhi bedo kod mor e kinde ma piem mag geche mag World Safari Rally dhi chakore ayanga e boma ma Naivasha. Oboke mar 4 jo od bura ne owito oko chik mane okel kod jatend migawo mar Agucho Omenda Ukur Yatani mane dhi juogo mogo mar chapat kaachiel kod mogo mar kuon nyaka apiko migolo kowuok e pinje maoko. Ne gitamore chik makamano kendo ne gitimo lokruok e wi budget mane osom kod Ukur Yatani. Oboke mar 5 jatend piny owacho Uhuru Kenyatta dhi timo limbe e gwenge mag hoho mar Okak mano hotbed mar Ruto e dwe manyien. Bang' timo limbe e gwenge mag Ukambani, jatend piny owacho Uhuru Kenyatta dhi timo limbe e counties mayudore e gwenge mag hoho mar Okak ma siro lwedo jalup ker William Ruto. Oboke mar 6 jotelo mag One Kenya Alliance iwacho ni sani koro chunygi goyo kibi e wi Gideon Moi ka nitiere ranyisi ni Gideon Moi osebedo ka ok yor e romo mag One Kenya Alliance. Gideon Moi iwacho ni ok osebedo kar yuoro e romo mag One Kenya Alliance mokelo kanyakla Musalia Mudavadi mar NC, Kalonzo Musyoka mar Wiper kod Moses Wetangula mar Ford Kenya. Iwacho ni e kinde ma jotelo gi oruongo romo margi, Gideon Moi ok osebedo ka chopo e romogo kendo gino mosekelo luoro ni seche moko Gideon Moi dhi wuok oko mar One Kenya Alliance. Kendo maling'ling bende wacho ni Gideon Moi chunye gombo mondo oriwre kod ogai mar ODM Raila Odinga, gino ma omiyo ok osebedo ka oyuoro e romo mag One Kenya Alliance. Mano oboke mar 6 kama iwacho ni Gideon Moi ni kod gombo mar riwore kod ogai mar ODM Raila Odinga
motelo ne yiero maduong' mabiro, gino ma omiyo osebedo ka okochop e romo mag One Kenya Alliance mosebedo ka ibago kod Moses Wetangula, Musalia Mudavadi kod Kalonzo Musyoka. Oboke mar boro lose weche mag mibadhi. Oboke mar 10, jatend migao mar somo ngire George Magoha ne okwayo pinje mag Afrika to molo stakeholders e pinje mag Afrika kaachiel kod pinje modongore mondo okony jopuonjre mariek mawuok e anyuola mochando mondo dhi nyime kod weche gi mag somo. Ne gichako chenro mar solo omenda maromo bilion 535 e konyo nyithindo ma jopuonjre mariek mawuok e anyuola mochando e pinje mag Afrika kaachiel kod pinje ma kadongore. Oboke mar 11, counties mawuok e alwora mar Nam Lolwe dwaro ni piny owacho omigi thuolo mar nyiewo chanjo mar COVID-19 kowuok e pinje ma oko. Magi ne owacho odiochieng' manyoro e kinde mane governors adek mawuok e gwengego, mano gavana ma Kisumu ngire Peter Anyang' Nyong'o, gavana ma Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya kaachiel kod gavana ma Kisii James Ongwae ne twak kod jofwamb weche kama ne gikwayo piny owacho mondo omigi thuolo mar nyiewo chanjo mar tuo mar COVID-19 giwegi. Oboke mar 12 loso e siasa mag gwenge mag Ukambani. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar wach e nyim oboke mar The Star en Ruto plans to pick ex-CS Kiunjuri as his running mate. Jalop Ker William Ruto chano gwelo jatend migao machon mar pur Mwangi Kiunjuri kaka jalopne e yiero maduong' mabiro. Jalop Ker William Ruto chano gwelo jatend migao machon mar pur Mwangi Kiunjuri kaka jalopne e yiero maduong' mabiro, mar kaka yo mar neno ni oyudo ombulu mag oganda ma ok Mount Kenya region. Oboke mar 4 nyaka oboke mar 5 loso e wi kaka jalop Ker William Ruto chano gwelo jatend migao machon mar pur Mwangi Kiunjuri kaka jalopne e yiero maduong' mabiro, kaka yo mar neno ni oyudo ombulu mag oganda mawuok Mount Kenya region. Oboke ni bende loso e wi jotelo madito ma jalop Ker William Ruto oketo geno mage kuome ni dhi konye e dwaro mare malaro kom ker e pacho kae. E gwenge mag yimbo mar Kenya mano Western region, kingpins kata frontmen mag Ruto e Western Kenya gin Benjamin Washiali mano jaod bura ma Mumias, Rashid Echesa kaachiel kod Boni Halwale. Mago jotelo ma otelo ne kweth mar Tangatanga e gwenge mag yimbo mar Kenya, Rashid Echesa, Benjamin Washiali kaachiel kod Boni Halwale. E Mount Kenya region, jalop Ker William Ruto oketo geno ne kuom jotelo ka Mwangi Kiunjuri, Moses Kuria kaachiel kod jaod bura ma Madhira, Rigathi Gachagua. Mago e jotelo mag kweth mar Tangatanga e gwenge mag Central Kenya, mano Moses Kuria, Rigathi Gachagua kaachiel kod Mwangi Kiunjuri. Nam Chumbi, jatend jalop Ker William Ruto keto geno mage kuom Owen Baya, Hassan Omar kaachiel kod Aisha Jumwa. Mage jotelo motelo ne kweth mar Tangatanga e gwenge makadho wadh Nam Chumbi, Aisha Jumwa, Omar Hassan kaachiel kod Owen Baya. Ka gwenge mag North Rift kata North Eastern, gwenge mag North Eastern, jalop Ker William Ruto otel ne kod Aden Duale mano jaod bura mag Garissa Town e motelo ne kweth mar Tangatanga e gwenge go mag North Eastern motelo ne yiero maduong' mabiro. Oboke mar 7, jood bura otamore chik mane jatend migao mar omenda Ukur Yatani okelo mar juogo mogo mar ungangano, mano mogo mar chapat, mogo mar kuon kaachiel kod apiko mawuok e pinje maoko. Jood bura ne owito chik makamano oko odiochieng' manyoro. Nyakoromogi mano bende makelo wa giko nonro mar oboke odiochieng' makawuono. Ibed godiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.